kabisa nyingi Tawanda. To nyingno nomora kabisa. Koro mane kaka nachako kambi Tawanda Tours and Travel. Okay. Yes. Rokamana hinya nansi nyiso sigandi choko kanyo nade oher ni ng'eny. Ato nyacho ni odwa dhi a hotel, odwa uso lewni. Tours and Travel nigi kenade? Tours and Travel gian ok nen gima nadongo ka ang'eyo nadwaro timo. Kete adongo dala. To kin dala weche mag Tours and Travel onge kami winje. Koro ng'enyne nadwa ni mondo asom gima nyalo konyo godo ji. And that was hospitality. To kano chopo na dhi university tatimo community development and project management. Koro bang' timo course ni awuok oko manyo tich oko kar kaendi. To na practice matin, and then kana yudo pesa na iro wuotho matin tin e Kenya ka wuoth koni gi kocha, and I realized ni an gi passion mar wuotho. Koro gi kanye mana neno ni nitie shortages matin chako godo Athena Safaris Adventure. To Athena na chako nikech Athena is a name I also loved. She's our firstborn daughter. Yeah, and the name nyingno mino ni tich matek chandruok. Koro nadwaro ni mane gima nyalo pusha forward tich mar wuoth